Senator ma Nairobi Edwin Sifuna onyiso gavana ma Nairobi mondo witoko winjruok manye gidonje gi piny owacho mamalo odiechieng' manyoro. Ndalo mar tweyo mar Ramadhan kod mano mar Jokristo ochakore ayanga kawuono ka Jokristo obedo gi nyasi mar Sapuru. Tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa Technology Transfer Center katika upande wa irrigation. Jopith mag rech e kaunti ma Busia nigi mor to kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki. Machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto wacho ni nitie jogo mabuogo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kotenore kod winjruok manyogi kete kogno nyoro mabiro muonyo kwan omenda maromo siling bilion 80. Ruto noloso e kinde manorango chenro mar lero aora ma Nairobi kod lero aluora mar aorano kowacho ni tije en mana chiwo sir mar neno ni boma ma Nairobi oger mochopo rang'iny mowinjore. Omedo seyo jogo maketo sirikal tesre kowacho ni mae kinde mar tich kendo obiro medo tiyo ne oganda jo Kenya maonge nindo nyabathe konchiel kaachiel gi bende ni ok obirango dhot ma ng'ato wuoke. Ruto nosir gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura mar Ruiru e kaunti ma Nairobi Esther Passaris, jaod bura mar Mine e kaunti ma Nairobi Esther Passaris gi mamoko. Tumefanya ni ushirikiano tuweze kujenga city yetu, itasimamiwa na county government. Hawa MCA ndio watafanya hiyo kazi pamoja na gavana wao. Mimi kazi yangu ni kuwasaidia ndio tuhakikishe Nairobi inatembea. We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Senator ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura ma Embakasi East koro dwaro mondo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owitoko mabor winjruok mano bedo godo gi sirikal mamalo e wi tiyo kanyachiel e chopo kare chenro ma kaunti ma Nairobi. Sifuna olero ni winjruok ma kamano dhi ataro ma chike matayo counties kosingo madhi e doho e chungo chenro ma kamano. E winjruok ma kamano jatend piny William Ruto nogolo paro mar mondo mi ochuo komiti monywako jotend migepe mabiro konyo chenro mag dongruok e kaunti ni kosingo ni sirikande biro golo bilion 80 ne chenro ma kamano. Weche mano sir gi jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. It is, to make a mockery of the public for you to do something, then you say you're going to do public participation on it. It means that you've already made up your mind and that you're going to do an exercise that is cosmetic. Number two, they have said the agreement takes force within 14 days from yesterday. That tells you that we have under 13 days to be able to complete that public participation. I've also pointed out to you that if you read at the agreement at clause 6.2, they are saying any amendments that will arise from the public participation will be included. They are not anticipating a scenario where the people of Nairobi say we are rejecting the entire thing. So. And there are other clauses in the document itself that say the parties can enter into supplemental, agreements without the participation of the people. So we are saying shelve this thing, go through a proper process. There are legal mechanisms for you to channel money if the need of Nairobi, for instance, has been identified as unique, just the way the other counties receive money for unique purposes like building of headquarters and building of county aggregation parks. We can be given a conditional grant to do our street lighting in Nairobi and retain fidelity to the constitution. The on-source revenue is collected at interior office. I have all that. There was a recommendation that the governor ought to have been prosecuted. He's being protected by the higher powers. And Nairobi can run itself. Nairobi is not that incompetent. It is a shame that the governor says that he's a governor by birth, yet destroying the same very place that he was born in, leaving it a worse place than he found it. Kawuono chieng' tich adek ma Saburo mayango kinde mag tweyo mag ndalo 40 lamo kaachiel kod konyo jok mochando mantiere kind Jokristo ma kanisa Jokopere. Kata kamano en kinde ma bende iparo godo sandruok mane Yesu kadhe motelo ne tho kaachiel gi chir mare.
E kaunti ma Nakuru, Jokristo nowuok oko karomgi e misa mar okinyi ma saa 8 ka misa machielo ni geno matimo e chuny odichieng'. Tunapojitambua tunaangalia ni wapi ambapo basi tumepotea, kwa sababu hapa tumeyatenda na tuweze basi kuzinyosha njia zetu. Sasa labda ni kama chakula unapunguza kile kiwango kama tunatumia. Kuna wale ambao wakiingia nyumbani kukasima ya kwa pande moja waweza hata na mwingine. So you decide to reduce. Kuna kile vyakula vya nasi tunaamua kuvipunguza. If you are having the 3 meals in a day, you can reduce to 2. And of course now what you reduce, na mtu umenyima na kutumia kuwasaidia maskini. Sio kwamba kuna wale wengine ambao asubuhi hali mchana tunaendaje atumii, ikifika jioni anakombai hivi vyote na kufikiria ile mvua jioni. Sio hivyo. Kama umenyima, basi kila mtu umenyima, kitenge, usaidie ile ambaye anajua inafanya kazi. Moko kuom jotelo mag mine manie duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi osiro jatend duond bura no Oburu Oginga kaka jatendgi. Minego manotimo romo e kaunti ma Nairobi bende nosingo machako manyo mbulu mar neno ni jatend piny William Ruto oyier kendo e yiero mabiro. Jaod bura ma Makadara George Aladwa nomedo paro ne jo-Kenya mag ODM kod johera duto mag duond burano ni sirikal manywanda emane moluor Raila Odinga noweyogie kendo yiero maduong' biro mana yudogi kanyo. Aladwa bende nonyiso siso mare malaro kom gavana e kaunti ma Nairobi e yiero mabiro kendo kwayo jatend piny mondo ne ni ODM ok owito kombe magin godo sani. Jakom mine ODM iko na MP, iko na MCA, tuwachiwe hapo. One was support broad based. Gimomi was support broad based. Baba nowewa kanyo. To kanye mawantie. Ma president marwa en president William Samoei Ruto. Was supporte. To mine wa makaegi. Sani wadwa dhi piny grassroots. Wachak manyo mbulu mar 2027. Onge kaka wanyalo yombo kwa ka mbulu. Tweyo mar dwe mar Ramadhan ochakore ayanga kawuono ka oganda Jodin Salam Mombasa dwaro ni sirikal mondo ji warita ahinya te seche mag otieno. Jotend din no kanyakla kod Jo-Islam kwayo Jo-Kenya mondo tie kindeni mar paro jomochando ahinya to jogo masani kech kayo kaluwore kod oro. Komishona mar obila ma kaunti ma Mombasa Mohamed Nur Hassan omedo wacho ni giseloso kamiti makende mabiro ng'iyo chenro mag arita ahinya te seche mag otieno. Kama tulivyosikia mitaa mbalimbali, kuna watoto wanatoka wakipakata watu mapanga wakizunguka. Yote hayo tunaomba serikali iweze kusimama thabiti kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuswali tarawehe na tupate usalama, kwa sababu si tarawehe tunamaliza saa 4 saa 5. Itaonekana vibaya sana kama leo tunafunga sisi tumeenda kuswali tarawehe alafu tena mtu anatoka nyumbani, unakuja unafika nyumbani umekatwa. Muislamu inapoingia kuanzia saa 2 mpaka saa 4 saa 4 na nusu lazima kuna ibada zingine zinaendelea misikitini. Kwa hivyo ningependekeza pia katika serikali yetu pia ili iweze ituangalie swala la usalama, sababu pia kuna vijana, kunao wahalifu, vijiji vile ambavyo ziko na drought at the moment kama huko Moyale area Tana River, kuna watu hata kutafuta mili ya kula pia ni shida. Mtu akipata mili leo anaweza kaa siku 2 siku 3 ndio akapata mili. Sasa sisi kama waumini wa Kiislamu wakati kama huu wa kuwafunga tunatakikana tukae tukiwakumbuka wale watu ambao wako kwenye drought kule kama Tana River kama wapi. Na tumeweka operation order na tumeambia sub county committees ya security wapange askari vizuri pale wanataka reinforcement tuko nazo kuhakikisha kwamba mambo iko sawa. Hatusikuwe na tatizo lolote kama kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kama tulifanya mwaka uliopita.
Ile ingine mambo ya traffic management tutafanya closely with the county government, hasa area hiyo Makadarasi, mnajua inakuwa na jam, kuhakikisha kwamba kuna ile enforcement team ya county. Jodak e boma ma Nairobi pod biro bedo maonge chenro mag thieth ka koro ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ni odonjo jumbe mar adek kawuono. Jotijego eko oumo igi piny ni ngang' ok ginidogi e tich ka sirikand kaunti ma Nairobi ok owinjo ywakgi kama oting'o meto mar rang'iny mar tich kod osara. Kane giloso e kinde ng'anyo manobagi e boma ma Nairobi, ne giywak ne tend kaunti no odino itgi ne kwayo margi kinde ka kinde. That we will continue with these demos, and we are going to up our game. Yes. We will do even night vigils outside your office until Nairobians and Kenyans get what they deserve. These are professionals, these are healthcare workers, and they are out here to defend Mwananchi. All that we are asking for is within our rights. Always demanded are fairness in promotions and doing the promotions on the right way. Officers ranging from all cadres have stagnated for over many years. Till to date, we have had a series of meetings, some of which have gone until the wee hours of the night. But I can assure you that we've not had any tangible agreement so far. The only thing we have had is grandstandings, empty promises, shifting goalposts from the employer side. Jod bura machon ma Migori John Dache Pesa okone jo siasa ma kaunti ma Migori mondo were kod siasa mohiu kod mar kokwedo koko mag siasa mosebedo katimore e kaunti no. Pesa wacho ni jo siasa manoyiero nego we mondo oti ne jopiny, to ka jo thuolo ochopo to jogo madwaro lemogo mondo hore nyaka chieng' kinde kampen mondo migi chak kwayo ombulu. Owacho ni siasa mar koko osekelo lal e kaunti ma Migori, ka bende okone jo siasa mondo wetiyo kod rowere e kelo koko. Jaod bura machon ma Migori ni be komachielo wacho nodhi laro kom gavana ma Migori e yiero mabiro, kokwedo weche maliekore nodhi laro kom Senate. Leaders wa machon nok timma ne gidhie functions mag siasa, giting'ore mitoka achiel, giduogo mitoka achiel, gi share the same platform, ng'ato wacho mana pache. Kositieko wacho pache to dok mitok nyawadgi, nikech no gidhawo e siasa. To makoro timore ni makoro en mana lweny everywhere. Aparo ni jo Migori are tired of that. Ka in gi problem gi ja siasa wadu, okuro mondo goru kodi jariyo mondo wane ng'ama strong kudwan mondo unyiso mano. Ang'o mi utinye gi nyithindogi mondo gigore e liete, mondo gibedi enemies kamoko ni gibedgo. Omiyo sama lweny obedo e town ni ok wawinj maber. Ji mang'eny mohinyore sani iyudo ka ngima ji moko adek olal. Ji mohinyore mene hospital odhuro. To magi onge nyathi ochilo kata achiel, onge nyathi masara kata achiel. Omiyo adana awachnegi, andara ni mondo giwinja maber kabisa. Tuke mag higani mag Junior Golf Foundation ochakore ayanga gi tuke mag US Kids Spring Tour e VetLab Sports Club. Jotugo maraga manyo tugo nonyiso duoko makare kata kobedo ni nyogigo lwasi matek. E rang'iny mar chuo manie bwo higni 11, Parendril nobedo gi chakruok maber mar 2/74 par manotieko gi strokes 3 motelo ne Caleb Kebathi manotieko e thuolo mar 2. Suhan Penga ema nobedo jaloch e kind yawuoyi manie higni 13 nyaka 14, eka Jeff Kivi gi Adam Nesvit notieko e thuolo mar 2 kane gin gi kwan marom mar point. Yeah, so first 9 I had a lot of birdies. I had 2 and I missed a few, yeah. Second 9, I feel like my iron play was better and I was hitting greens better. It was quite difficult because it's quite some time since I've played in VetLab, and the second 9, it was way hotter, the temperatures.
Erokamano Nyakwaramogi, mane makelo e giko mar weche manyien mag Kagi Kacha odhiambo masani. Elo jogo duto moloso chero ni momi weche gi ochopo ni o makare. Aduoko ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.